chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Aya, machiegni okoro mo gijwa matire karka mbakoro mokoro chako sani ka koro sani wadarango wach mabende iwacho ni oganda jo Kenya ne nigi paro mopogore opogore odiochieng'no manyoro. Okoro mo gijwa magi gin thuolo 50 mag tich mabende oganda jo Kenya ne oyudo. Magi noting'o jogo mane gin osiepe, jogo manie telo e kindegi. Mano moting'o jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jogo duto mantiere kweth no mar siasa mar Kenya Kwanza. Ma lemo manoneno kata ka opogi e kidienje mopogore opogore. E counties mopogore opogore, counties manogo ombulu kar romgi ne telo masani kaachiel koda moko bende manoloto ombulu e yo moro manok. Paro nomienjo ka iwacho kanyo ni ero koro nomedore kod mago maromo 20 kod 7. Wacho ni kinde mantiere kar kanyo nyaka sani kamochope en ang'o manyalo kelo medruok machalo kamano. E kinde mokalo e telo mar Uhuru Kenyatta, kwan mag jogo mane gin jolup jotend migepe ne romo kata 23. Tiende nango e kinde ma wantiere sani. Ka iwacho kanyo ni koro telo mar William Ruto ne dhi bedo kata kod jolup jotend migepe maromo kata 50. Mano mantiere migao kachiel koda kabede migepe mamoko ka gintiere kar kacha. Mane dhi kelo fungruok maromo nade ne oganda. Koso dhi kelo pek maromo nade ne oganda jo Kenya. Ng'ur nowuok kuom josiasa, jolony e weche mag telo kod mago mag chike karango adieri ni gino mabende ne otim e kinde mokalo ne ginyalo bedo e kinde machalo nade. Jafwambo mar Walter Nyambaga noikonwa sigana. Koro sigana dano wawinje gigo mane joyal buche owacho kaachiel koda ka maling'ling mantiere ng'eto makamano mano chwal odiochieng' manyoro. Kaeto bang'e ng'aduoka kod welo mantiere godo kiny makawuono mondo wadhi nyime kod twak. Machiegni wawinyane sigana ni mar Walter Nyambaga. En bura mane twerre nyim doho mamalo mamili mani boma Nairobi. E dweche ang'wen bang' ka doho ne ochungo jolup jotend migepe mar chako tich ayanga yudo sara kod balang' nyaka winj bura mane ochwal e nyim doho kod riwruok mar okinde ma pacho ka LSK, riwruok mar Katiba Institute kod jakenya Dr. Eliud Mutinda winji mang'ade. Kang'eto mar burano e koro weyo ka jatend piny William Ruto ne obuono chike chuogo lemo mar jolup jotend migepe. That the current office of Chief Administrative Secretary, created by the 1st and 5th respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. Ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde ma pacho ka LSK, Katiba Institute kod Mutinda kadwaro ni mondo owit oko lemo mag jolup jotend migepe e kama gikone to burano onindo korgi. Jong'ad buche mokelo kanyakla kanyi Kimondo, Edwig Ong'udi kod Visram Alem ne oyie kod neno mane opedhi e nyim doho no kendo oweyo ka josiasa ma yandi opodne gi lemo e koro ya kod lwetgi nono. I therefore find that the manner of establishment of the additional 27 posts in view of Article 132, 4A of the Constitution, Sections 27 and 30 of the Public Service Commission Act, and the necessity of the 5th respondent's recommendation was unconstitutional. Jogad buche okone buono chik mokwongo ne en mar tayo chenro mag puodho jolup jotend migepe kata odoko ni od bura ne orem goyo gi kogno jodito mane ogwel kendo puodhogi ka giwacho ni chik ne ogoyo od bura mamalo ratege. Anybody or any party aggrieved by the president's actions or failures can initiate proceedings against the Attorney General, who by virtue of being the legal representative of the government in legal proceedings also represents the president, who is the head of government. The immunity, on the other hand, offers protection that shields the president from civil suits being filed against them in their personal capacity. Do bende okoni japiny ne okogwel pache chenro no tim mado okoni ne en ataro mar chik mapachoka. On the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. Kaluore kod ng'eto makamano, sirikal okoni biro tero ng'ur mare e do mar ywagruok.
it is important that we have uniformity from the Court of Appeal. Jolup jotend migepe 50 yandi oseketi ni biro chamo osara mar siling 765,000. Bende ne gidhi yudo $35,000 ng'ato gi ng'ato mar nyiewo udi magidakie to kod $10,000,000 mar nyiewo nyamburko. SRC wrote a letter dated 14th March to the 5th respondent advising it on the job valuation, grading and remuneration and benefit structure for the said position. Soon after, the 2nd to 51st interested parties were nominated on 16th of March and appointed by the President on 23rd of March. Lemoni ne okwongo chuoge sirikand jatend piny mane osedhi e rutaya Uhuru Kenyatta. Kama bende ne opodo lemo ne jogo mane osire yiero mar 2018. Kata kamano ne olero ni ma en achiel kuom keto mijing'o e tije mag sirikal. The establishment of the CAS office in the public service with 23 posts to be constitutional. Moko kuom jogo mayocho yudo lemo e sirikal mar William Ruto ne gin kaka gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, jaod bura machon mar Riada Nicholas Odero Gumbo, seneta machon mar kaunti ma Kisumu Fred Outa, jagoro mar od bura mar Ford Kenya Chris Wamalwa, to kod seneta machon mane ogwel Millicent Omanga e kind mamoko. Final orders. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Hai, nyakura Ramogi Juang, kawo ke report mar Walter Nyambaga, mano kore thoro wach mantiere godo odiochieng'ni ma kawuono. Ka koro wada mana koni ni gin gik mage mapono nitiere kar kae. To wawacho ni gigi ok dwa chop kare kenda mana kaka jafwambo. Kar doko ni moko bende wasekadhe 2-3 odiochieng' ma kawuono gi manyoro. Wanya bedo kanyo ka wanono gi e yo moro makare. Wantiere kae kod wendo mabende wadani mondo mi ang' lernwa ni to chik wacho nade gik mage mantiere kar kanyo kachalo koda ka janon weche mag siasa au kono ne gento gikawo e yo machalo nade. Antiere kae koda okil kamaloka Charles Midenga oyawre kendo machiegni e mbako romo kawuono. Oyawre Cleophas. Inani? An maber. Machiegni chenro okinyi ma kawuono. Amor kuom gwela. Aya, machiegni. Nyakora Ramogi Juang, kopogore gi Charles Midenga, wadayo thuolo bende mondo mi walos achiel kachiel kod janon weche mag siasa John Opiyo. John, oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleophas. Yes. Inade? Anti maber. Odiochieng' ma kona chaka kodi. Iyudo ng'eto mano ma olando odiochieng' manyoro. Joel buche nitiere kar kanyo. Kendo wach kanyo ni oyo. Lemo ni mano mar Jolup jotend migepe. Koro owiti. Tiende nang'o in ikawo ng'eto makamano yo machalo nade. Kachako amoso nyikwa Ramogi kumoro amora magintiere no yawre uru. Koro ng'eto manyoro onyisowa maber ni nyaka walu chik. Mane gimomiyo ne wakalo chik mar Constitution 2010 ni gimoro amora mwatimo ei Kenya ka nyaka luwre gi weche chik. Ok inyal wuok oko ti igu against chik. Koro nyaka walu chik. Nikech kwa ng'iyo jolup migepe, jolup jotend migepe. Kane waneno ka the former president Mano Uhuru Kenyatta noyierogi, ne ji odhi nyaka court. To nikech seche moko ok walure gi chik ahinya, nineno ka noyiero ji 23 mobedo motiyo nyaka tam ni orumo. Koro ok wanyal timo gimoro marach pile. Ni wawacho ni kanotimore marach to kamane kaka wadhi. Nyaka walu chik. Kata kanotime against kaka chik wacho, to nyaka watimre nade, nyaka walu chik. Mane gima court be nowacho ni Kenya ka iluwo gi chik. Nikech kata kwa ng'iyo article 152 mang'iyo formation of cabinet. Cabinet wan gi president, wan gi deputy president, wan gi attorney general. Kasto kanyo constitution achiel no ochako ndik maber nang'o ni cabinet ministers, secretaries ok gibed matin ne ji 14 to gibed mang'eny ne ji 22. Nikech wang'iyo cabinet kai emilose weche makonyo oganda to kendo maran sirikal iloso gi cabinet kai. Yes. Erokamano ahinya. Wakili Charles Midenga, nitiere chenro mopogore mae lemo mabende wasebedo kacha ka walose e kinde mopogore. Dwe mar achiel mano higa mar 2018 jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne olando chuogo apise machalo kama. Mane mana kinde machuok. Koro mana dweche moko kata wachni dwe achiel gi nus to dhi mosore kod Raila Odinga e gino manongere kaka handshake.
kendo lemo ma kamani nitiere. Gino ma jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne geno chopo kare ka obedo kod lemo gi gini mwaneno sani ka ng'eto ma kama osiwo ka orwacho ne ataro mar chik e tend Uhuru Kenyatta jogo notiyo duto kata wacho ne ataro mar chik jogo notiyo duto ma gitieko tam margi. Sani pogruok gi machon cha en kata donjo kanyo. Erokamano Cleophas, mano penjo maleo. Mondo wang'e tiend wach, nyaka wang'e ni nitiere buche adek manoseng'adi mopogore gi manyoro. Bura mokwongo ne en kane Opiyo Mtata gi duol miluongo ni Kenya Human Rights Commission nodhi e doho mokelo petition e higa 2018 mowacho ni gik mane lemo mane Uhuru Kenyatta nochuogo ne gikalo chik. Justice Mrima tarik 20 dwe mar Ang'wen higa 2021 nong'ado ni lemogo nokalo chik. Gimomiyo jotelo gi nodhi mbele gi tiyo en ni sirkal nomako appeal. Ka sirkal nomako appeal, nitie gima waluongo gi dho ngere ni stay, tiende ni ne doho maduong' nowacho ni High Court order mane gichiwono oket kando matin mondo jogo chak tiyo. Emomiyo jogo notiyo. Mar ariyo, seche ma mano ne timore, the Law Society of Kenya mochung'nwa nodhi e doho miluongo ni Employment and Labor Relations Court. Ma dohono nowacho ni nikech wan gi appeal e Court of Appeal, koro jogi pod nyalo mana dhi mbele gi tich. Koro mano buche ariyo mano ng'adi mopogore gi manyoro. Emomiyo jogi neno kotiyo nyaka sani, nikech kaka owuoyo kod nyaka nyoro makata bura mano ng'adi nyoro ne giwacho ni pod nitiere wechego e doho maduong' ni Court of Appeal ma en doho maduong' ne doho miluongo ni High Court. Koro ok ginyal ng'ado bura mopogore gi mani mamalo, because kwang'iyo hierarchy of courts gin onego bed ni gibedo bound gi decision mamalo. Koro emomiyo nikech appeal no pod nitie chakre higa 2021 nyaka kawuono, emomiyo ineno ka wechego pod dhi kamano. To king'iyo hie gima ne doho manyoro ne wacho ni mokwongo, kineno lemo miluongo ni Chief Administrative Secretary, en malo ne Principal Secretary mochung' ne lemo miluongo ni State Department, to en piny ne Cabinet Secretary. Mano mokwongo. Mar ariyo, kineno tich ma gitim mane giwacho ni onego bed ni gitimo e circular kata gazette notice, ne giwacho ni inyalo orgi gi Cabinet Secretary mondo gi represent Cabinet Secretary e buche mopogore opogore. Mano nyisi ni Chief Administrative Secretary kata mana CAS en jalup Cabinet Secretary. Kane ng'iyo bura mane wacho mar Mrema mano decide higa 2021 nowacho ni wan gi gik moko ariyo. Wan gi miluongo ni executive to gi wan gi public service. Executive, king'iyo pend chik article 130 of the Constitution, wacho ni executive ochung'ne gi president, deputy president to gi cabinet. To king'iyo article 152 gi 153 of the Constitution, wacho ni cabinet wan gi the cabinet secretary, to wan gi president, wan gi deputy president. To king'iyo public service, ng'amochung'ne public service en head of service. Koro kano Opiyo Mtata nodhi e koti higa 2021 mowacho ni argument gi ne wacho ni Chief Administrative Secretary nikech ochung' e bwo Cabinet Secretary ni en position kata lemo mobedo created executive monego bed ni itero e referendum. To to nowacho ni apana, en lemo mochuogi gi public service, en a public service. To king'iyo article 132 of the Constitution wacho ni ker koyudo recommendation mar Public Service Commission ni ochuog lemo e public service to yiene, but nitiere okenge matindo manyaka tim. Kamano kaluwore gi buche mokalo go bende kantiere kar kanyo kapok abiro ir John kachiel koda kaneno weche mamoko pod wan go kar kae. Wakili, e gigi duto kama oganda penjore, gigo manotimore telo mar Uhuru Kenyatta mabende nomigi thuolo mondo mi gidhigo nyime. Ponono jalo masebedo kata kachwalo paro
ne jatend piny Kenya wang'e maber ni mano en attorney general ma pacho ka nyalo bedo ni nitiere rem kumoro mano miyo kata weche mag chuogo e apis nikech neno ka ne weche go noringo piyo ahinya kin mano chuogi okaw mandalo manok to gichamo muma tok chamo muma gik makamagi ni nyalo bedo ni ng'ato ka Justin Muturi ne kia gigo manotimore maricho kata manano kata kinde mokalo ma kata kane gisedo stay order no mane telo mar Uhuru Kenyatta nitiere mathoth mar paro mabe kane en demokrasia molony gisani the attorney general Justin Muturi dosegwe tao nikech o misadvise the president seche ma ichuogo lemo 23 tiketo gig miluongo ni public participation ikawo pach jopiny tini aka achiel tichaki keto lemo 50 iketo lemo 27 mopogore gi 23 then ichaki make mistake ni jogi ok gibedo vetted gi parliament chik wacho be kaka ne do wacho nyoro ni mokwongo public service commission nyaka tudre gi duol miluongo ni salaries and remuneration commission kes wan gi miluongo ni financial implication omenda nitiere madhi bedo mang'eny kaka sani jogi higa ka higa ne gidhi chamo sara ma en $53 ng'ato ne dhi chamo $1 kako sara koro ne ng'iyo public participation ok inya ng'iyo ji public participation ji 23 kende to seche ma koro ichuogo lemoge to gin 27 extra tene ni 50 mar ariyo nitiere pogruok seche mane itimo public participation gazette notice wacho ni cabinet chief administrative secretaries gi dhi e ministries to ministries gi gin 22 ke chik to seche ma koro idwaro puodhogi to ichaki ileng'ori tiwacho ni wadhi now state department a ministry ka ministry wanyalo bedo gi ministry achiel mochung'ne gi minister to ministry ka ministry wanyalo kata bedo gi state departments kata mana abich for instance ka wan gi ministry mar agriculture mar pur inyalo bedo ni wan gi fisheries kucho wan gi natural resources moko ni wanyalo bedo kata mana state department abich koro seche mane itimo public participation gazette notice ne wacho ni ji ni cabinet secretary chief administrative secretaries gi 23 ni dhi mana tere ministry ka ministry mondo gibed jolup cabinet secretary then gichak gilokore to giwacho ni koro idhi state department tiende ni cabinet secretary achiel end up no bedo gi jolupne kata mana beach koro mane kosa mane gitimo then mogik mana wacho en ni chik wacho niya seche mi advertise nyaki wachi niya to qualifications gin nango seche mi invite ji mondo dhi e interview kiseng'eyo qualifications jok moket kanyo kes wadwaro jok ni technocrats ok wadwa jok mane ogo kura to rem then kore chalo ng'at ma gone giero kamano kuom chung' kodi mano chiko koda ok oyie then mogik nyaka terge parliament nitiere pogruok e katiba mane wawayo cha to gi masani katiba machon fogi miluongo ni consistency and transparency katiba machon rais ne nyalo wuok gokinyi saa 2 to lando cabinet ne ochako reshuffle ogolo mato tere department machielo to sani nyaka puodhi gi od bura odiochieng' alanga ka dhano ne koro ok inyal wacho ni jogi ok opuodhi to gidhi chamo sara to gidhi tiyo ne jopiny koro mane pogruok Uhuru kane Opiyo mtaro dhi do ma do wacho ni gino en unconstitutional jogo nogolo dok e ite ma ang'ano timo jogi nopuodhi maber to be nokokelo gi mathoth kaka ji almost 50 kaka Ruto timo koro mane pogruok nyakoro magijwang' kama gi pogruok mantiere kar kanyo in kor ka kori nyalo bedo ni iyude e yo machalo nade omenda maromo nade mane jogi dhi bedo kacha kachamo mano ka gintiere kacha pis kanero kade opuodhgi wanegi ane koro sani achiel kachiel wacho ni nitie kwan ma koro nitiere kar kanyo mano kwan mar omenda mano ka irango kanyo achiel kachiel mondo mi ang' wayudgi ane kar kae chudo mag jolup jotend migepe osara ero ni kanyo 700 mane 765 ero 188 mano mantiere kar kanyo ka ineno kaeto gin gi housing allowance kata omenda marudi ni maromo kanyo 200,000 omenda mar tongona
mana mar entertainment mantie kanyo 100,000 ino kanyo omenda gi duto koro kama gibire nitie omenda 100,000 bende ma osara mar dwe ka dwe ka imiyige kanyo ka ino kwan duto mar omenda miyudo romo kata milion 1,65 gi maromo kanyo 188 mano osara kende manitiere twalani kawarange mana mos wadhiane machielo nitiere jolup jotend migepe gi kendo koro giromo 50 mano ma listi mano chwal kendo jogo mano chamo muma kwan mar omenda duto e dwe magiyudo kuom gi 50 gi ino kanyo romo nade mano milion 53 kod 259 kod 400 jolup jotend migepe gi bende 50 e higa achiel giyudo omenda makore lacha milion 639 112 kod 800 e wiye kanyo mane kwan mantiere kanyo dwe ka dwe kachiel koda ka higa koro wada penjre kanyo ni koro ka gichomo kama chalo nade kama ne omenda mantiere higa achiel higni 5 to koro gidhi romo nade e kinde ka wanyalo rango thuolo ma gintiere kanyo telo aya omenda mar nyiewo nyamburko mae ma koro nitie ka grant jolup jotend migepe nyaka yud gari to giromo adi 50 omenda ne jalup jatend migawo achiel kende mar nyamburko monyiewo ineno kanyo odhi bedo kanyo maromo nade mano milion 10 kachiel koda kamago duto kimedo gi duto omenda duto biro kanyo milion 500 mano e kinde ma gintiere kar kanyo mano ka wantiere ka wadhi kode nyime iwacho kanyo ni nitiere omenda mar nyiewo udi koro ka nitiere mogej nyaka gidag e udi manyasi penjo maporo da penjo kar ka poro no ero koro osewite oganda dhi bedo kata kachomo nade kwan giromo kata 50 ot ka ot ineno kanyo kwan ma gintiere godo mano milion 35 kineno kanyo omenda go duto biro kanyo maromo bilion 1.75 mane kwan mantiere kar kanyo ka koro warango kanyo kwan mogik mantiere kar kanyo ka wayude iwacho ni mae ber mamoko mag jolup jotend migepe nyamburko 2 madongo wacho kane giyudo high end vehicles 2 madongo engine madongo aya giyudo karan bende 2 secretaries bende gin go kanyo dereba en achiel jating dai kata personal assistant bende gintiere godo kae to gin gi jarit security detail mar bende nyaka bede yo makare okumba bar thieth gin go kacha wacho ni milion 10 kachiel mano inpatient koro kokete ward kacho nindo kachiel koda outpatient maromo kacha 1,300 tiende nango lemo ni jimanya ahinya koro karka ka wanono weche gi mag siasa tiende nango lemo ni ichiwe kaluwore kod jogo manorem to ka yiero setim jogo mane siro jatend piny Kenya jogo manoloko pachgi gi jogi duto omenda machalo kama mosomo kasani en moro mi inyalo wacho ni adieri Kenya omewo kendo dwaro kombe gi duto kini kane jatend piny masani donjo ne ginyiswa ni pesa ne onge nok giyudo pesa to koro ka osedhi to an extent mo yiero jotend jolup migepe 50 kasto kwa ng'iyo kaka wanene screen kanyo e pesa ma joge dhi chamo te en pesa ma chopo bilion 1.7 to king'iyo jolup jotend migepe en tich moro mochuogi ne jogo mane miyo rais support kano campaign jok mane konye kisiasa nikech king'iyo maber chik o define emomiyo kata kane ng'iyo joma ne loso chik ne giwacho maber ni wagol ministers e assembly wagol gi e parliament waket technocrats what they meant by that ni en ng'ama kikelo ka en ng'ama nyalo run department no onyalo run ministry en ng'ama nigi lony ning'iyo weche mag lony emomiyo nowach nango ni we wagol ministries kwa e parliament wakel gi oko kae kendo kasto kichak ing'iyo process ma jogi ne kali mondo mi oyieri mi bed minister
koseyieri tikawi iteri e parliament. Jo parliament dhi goyi kogno. Kosegoyi kogno, kor kiduogo oko ka imiyi tich ichako tijino. Koro kwa ng'iyo gima chik oyienwa ni wan gi ministries 22. To jatend piny ng'iyo ni ministries 22 gi tin. To jogo manokonya udhuro. Koro ere kaka wanyalo timo? Emomiyo ineno ka Ker Ruto oae e 23 mane Ker mosekalo Uhuru Kenyatta noyiero. Motero kanyo, otere nyaka 50 mondo one ni jogene manokonye campaign. Odonja ng'o omiyo gi tich. To an gima nawacho wach position mar Chief Administrative Secretaries ni. Gima onego tim, kwanza onego walos chik mamiye teko. Chik ni watere e od bura. Jo od bura dhi debate makale mobed gimoro ma uyiene. To ka gino sekal, to kipacha an paro mane an godo ni position mar kasni olingo dhine vijana. My reason is ineno kasani inwang kata ka governor osetiyo 10 terms to 2 terms I mean 2 terms igni apar 2 terms to ngani osetiyo gi billions. Iparo nango mangani nok nyal timo manyako chako rit kendo chako duogo yiere Chief Administrative Secretary mondo chako ti mane okoloso kane en governor. Koro omiyo an kipacha naneno ni gini kosekete chik to ati kode kaka ilongo nango incubator mwa groom godo leadership. Ineno mwanyalo groom godo leadership. Koro wakawi kaka ngamatin ngamane gilony. Kata kani ibedo daktari, ngeni daktari sombo igni aberio. Kise somo daktari chino igni aberi se graduate yoko kanya. Wagoli watere ministry mar health. Mondi dhi chak puonjori tich. Koro itiyo kode ang'oa kako inyalo bedo jatelo in future. Ineno. Makoro kwa ti kode ni wadwa miyo jogo mano oringo to ofelo ko yier gi jopiny ama ng'ato serita osebedo MP igni mokalo osebedo senator to ochako yudo kumoro monyalo timore nade mo oponde mojotie ni ati nitiere position moro ka. Yes. Lemo ni enataro mar chik. Enataro mar chik. Koro kata ka enataro mar chik kamusi jope kar kama koro entiere ni. Itemo wacho ni ero koro nego miye thuolo mondo duogi. Koro kata kuduogo yo machalo nade. Koro mondo miyo duogi olos chik. Ineno, ondik bill to tere parliament. Nikech Kenya ka emomiyo wayiero members of parliament. Mondo odhi od bura kacha olosnwa chike manyalo konyowa. Mondo kik watim gik moko against chik. Nikech chik is very clear. Onyiswa ni mae position kako ningo beni cabinet yiero. To mae number moningo beni bede cabinet. To gimora mora motim bang out of this mano out of chik. Koro mondo migini nikech kumwase chopeni waneno ni en gimoro mabro bedo. To koro watime kichik, waket chik, water chike od bura, jo od bura debate. Kone ni en gima sa kasto wakap be namba no. Ok wakete namba moro maduong' kaka enno. Because adier king'iyo some ministries moko duong' sana. Inyalo nwang' ka the cabinet secretary ok nyal handle. Emomiyo position mar Chief Administrative Secretary was coming in mondo gikonyre. Koro kibiro kata kake health, ibro yudo ni in gi public health to gi medical services. Ineno, at least nyakibede gi ji ariyo mako unyo. Ero kama na inyo wakili. Thuolo ni duto, winyo kanyo kaka John bende lero. En ang'o ma nyalore? Chik chiwo thuolo machalo nade mondo mi wich kuot ma oganda ang'eni mathoth yudo gisechamo muma mar apis duogo kono gi nade oyo muma mano chamo no apis ma uchame muma no en ataro mar chik mondo mi gima kama kik nuore nikech wang'a ber ni sani nyalo bedo ni kweth achiel mar siasa omor ni mar oko do wito gino oko to kinde machielo kata ka gin magidonje telo to gidwaro loso lemo machalo kama olose yo machalo nade mondo mi obede kotenore kod chike mapachoka gigo mano wacha ahinya odiochieng' manyoro gi joyal buche weche mag public participation gi no mula ahinya nyalo bedo ni mano kende fuok manitiere kar kanyo mako time yo makare gigi ne de kala yo makare wakili wami historia kumwae kamano mondo aduoke wacho nachako wacho ni katiba mokalo oluongo ni the retired constitution ne wan gi assistant ministers to assistant ministers gi ne gin be jood bura kachacha ministers be ne jood bura to ne yudo ni assistant ministers ne gin jok mar very idle ne gin jok ma onge gima ne gitimo gidhi man office osomo gazette omadho chai nikech migawo ka migawo in gi cabinet secretary
to in gi principal secretary kata permanent secretary ndalo machon. Koro kane wadhi kes kineno katiba ni wan go kenge ma wakale from wako draft, Kilifi draft nyaka sani koro wadhi 2010 referendum. Adwa gwelo ni mana watena igalo fario gabich. A draft mane waketo ni proposed draft. Ne wawacho ni assistant ministers obed ji 14. Mok matin ji 14 to bed mok thoth ne ji 20 man assistant ministers. A proposed draft ma igalo fario gabich. Then the same number obed mar ministers ma igalo fario gabich. Kan wadhi mbele mano chugo duol miluongo ni the committee of experts. Committee of experts no wuotho ir oganda to penjo gini budwaro lemo miluongo ni Jolup jotend migawo. To jopiny nowacho ni oyo jogi mokwongo ni onge gima gitimo. Mar ariyo en gimiluongo ni the burden to taxpayers. Tiende ni jogi chamo manosara gimiyo jopiny tich matek. Emomiyo kane wadhi referendum mag 2010 ne wagolo wach mar Jolup jotend migawo no oko. Koro kwa biro sani gima hinyo hie Kenya kae en ni katiba ne waloso to katiba ni waluongo ni is very ahead of us. Katiba ni otelo no mang'eny nikech pod watiyo mana gi paro machon pok wasefwenyo ni katiba ni nigi gik monego bed ni timo. Koro hie gimiluongo ni chief administrative secretary okalo chik okwadware. Okochuno ni kia vijende kia governor and so forth. En gima okwadwar, en gima jopiny no tamore, en gima wabudhi do pile ka pile kata kiny kata sirkal masani wach mane gibida pago chiko. Pod wabudhi mane do owache ni okwadwar ng'at miluongo ni chief administrative secretary because gimotimo onge. Mar ariyo duol ka duol wan gi cabinet secretary to gi principal secretary gimiluongo nango state department bo principal secretary every kanyo be wan gi directors. Omiyo mondo wa reduce gimiluongo ni wage bill nyaka watok gini oko. Ka wacho ni wadhi e bunge ni wadhi chuoge ing'eya jo bunge gin jok ming'iewo. Oseng'iewi kar mane finance act magi pass gin jok ma we cannot rely on them. Koro wabu wacho ni gini oken lemo mane kana wadwa go kura referendum mo wacho ni yes 2010 mo wacho ni position mar chief administrative secretary onge okunyal duoke through the back door. Vijende nitiere tich ma vijende nyalo timo mopogore gi maa. Okunyal bedo ni wan piny ma watiyo gi agoko. King'iyo article 10 of the constitution wan gimiluongo ni the national values. Iwinjo national values gin gik machalo one of them maran across the whole constitution en gimiluongo ni ng'iyo pach japiny. Public participation en ang'o asewache ka mang'eny sasa mabiro kae. Ok en gima wacho gi dhongere ni for cosmetic purposes. En gima idhi japiny en consultative. Kibedo piny tiwuoyo gi japiny tipenje niya gweng'ni udwaro ndara koso udwaro chiro to japiny nyisi ni ndara cho an godo chiro moonge go gerno tini dhi gero ndara magin go mane timo public participation ok timo. Nyaka ing'e pach japiny kes wang'iyo gik moko ariyo wan gi quality of public participation to gi quantity of public participation. Tiende nang'o kikawo jopiny 100 to ji 90 onyisi ni gimidwa timo ok wadwa to ji 10 moyiego pod idhi mbele ok inyal dhi mbele. Mane momiyo kata sani ka kier wana matine finance bill migepe mang'eny mano dhi e mbele committee mar finance nonyiso gini ok wadwar gini. Tiende ni nyaka ne ging'i quantity mar jok mano dhi kacha. Ok ni ing'iyo ni akete Kenya Gazette kara mane newspaper oboke ni atimo public participation to pach jopiny ok iketo e gimidwaro timono. Koro ok wabiyie ni ibo chuog migepe mahinyo jopiny to piny oridore ngima oridore. Cleophas nyise ni na ane gweng' nyoro adhi tich adek aduogo gimoro Jumapil dhano kech nego kendo dhano nindo kech adier mar wach makata dhano modho pi makata mana ndalo ineno chiemo dhano chamo meals adek ne sani en mana kitemo tachiel. To koro in kineno ni ng'ato
oketi nikech ne indichungi rais kaso koro ni omiyi lemo ni idwa chamo milion achiel idwa miyi ot idwa miyi ang'o idwa miyi gari entertainment alas matongona bende kacha 100,000 koro ipenjo ni to priority mar sirkal ni to en ang'o gidwa tiyo ne jopiny koso gimer gi telo gidwa timo gima gidwaro sirkal nyaka ng'e ni ok onyal tiyo gi agoko manitiyogo chon gi gik miluongo ni roadside declarations ka norumo wan gido mabe seche ma naneno ka jodito moko ma Kenya Kwanza ne wacho niya ni wamiyo bilion 4 ni watimo gimiluongo ni judiciary fund ok en favor megitimo ne judiciary ok en favor en tie chik en mana ni Uhuru ndokalo chik nokotim mano seche ma gitimo mano sirkal nyaka ng'e ni nitiere chik ma ka gitamore to alafu gima nyaka ji ng'e ni ka koro sani sirkal ni pok timo kata mana gimiluongo ni pok gitieko gimiluongo ni financial year mae koka dwe mar 10 tin dweche 10 ma ine telo ni chike ariyo osebedo declared unconstitutional the finance act to gi koro ma tidongi igni 4 ipani adima dhi bedo declared unconstitutional onego golo dok e it jok ma advice care jok ma miyo ker par ni gima gitimo ni ok en gima ber to ji pod bedo dhi mane dogo kidwaro wacho ni koro agone ng'at mano chung' koda erokamano wan gi parastatus mi jogo non executive chairman obede kanyo wuothe gi wuo gi jopiny to ok ni inyalo keto gi idara ma sensitive kama actually katieko kata moro nitiere ma iluongo ni akeni position mar Mudavadi onge chik mamano be wadhi biro ne kendo ise ni luoro ne wacho ni wanyal bedo ng'at ma ina neno wuotho no rebel ker kune to chamo msarali kes gino king'yo hie neno ni bedo prime minister prime minister waonge godo wawe bedo jok ma wapas chike maber actually kanyalo wacho gi quote Kenya ka wan gimiluongo ni oversupply of laws katiyo gi that to gima watimo ni waonge gi tim en piny miluongo ni nigi constitution maonge constitutionalism onge paro manyalo rito chik wacho ni chik ni otiwa dhano donjo yora to jopiny ema hinyore koro ma gimomiyo nyaka otie kawuono e gigi duto matimore gin mana mich michiwo josiasa adier koso miriambo to kata kapono ni entiere in wacho ni rikwede e okang' mamalo e kinde mantie sani jogo mana moreme siasa ema neno ka thoro mana donjo e lemo ni kata ka ochopo e yiero manyien jogo pod dhi bedo kar kacha jogi makoro rem tiende nang'o gini dhi miyo jatend piny Kenya bedo gi paro machalo nade oganda maromo 50 mane sire makoro sentiere koyo komi wakil ka igene king'iye hie ineno ni jok mano kwedi gi jopiny e yiero emicha kiduogo giwacho ni in idong' tim kama kose kwedi mowacho ni ng'at ma ok nyal telo ne jopiny mano onego bed ni imbe koro ing'iyo ni ya kwadhi e yiero machielo adhi timo nade ok nyal chaketi through the back door ni da chako kes kineno renaming mar total migawo from gimiluongo ni minister to cabinet secretary nokene na gimiluongo ni loso nying ne wadwaro ni idara no obed gi gimiluongo ni dhongere ni technocrats tiende ni meritocracy bedo kanyo tiende ni ya jolony jok mane gi lony mararier e weche ma migawo ma odhiye konyisi ni cabinet secretary ma transport to in gi lony ma transport to jok motere kacha cha bintie lony ok ada wacho nyingi jomoko nitiere makata kineno gik mondike social media tipenjori manga manyalo bedo assistant minister onge nikech en ochung' to dong' koro mago gik ma ok onyalo yie mondo timre kamano ka en kinde mag loso chike mondo ket gigi bedo yo moro makare mane bwoda ikariyo kato ng'aka uyuewa mokwongo e chenro mar mbaka romo kawuono John thuolo ma jotelo ma omi mondo bed kan jotend jolup jotend migepe gi omenda gi duto kiwacho ni kata gibed jogo matindo lemo ni pod oganda mathoth medo mana kwede kiwacho ni kata gibed joma tindo pod giyudo mana milion achiel ma nitie ka ma wasomo kae gi omenda mathoth mantie kani bino ka gima jopiny nyalo medo mana hinyore e kinde makoro imanyo jotelo gi mano jolup jotend migepe seche ma iketo gine bwo chik nyaka ng'e ni seche ma imanyo tich nitiere gik miluongo ni terms of reference ama iluongo ni gigo midhi timo
gigo midhi timo koketi kiyudo tijno. To iyudo ni mokwongo mondo mi ikwong indik ng'ato nyaka ikwong ilos gima iluongo ni budget. Budget ni kiseloso, ng'eni wan ka gi migepe ariyo e national government ka. Wan gi Public Service Commission to wan gi SRC maluwo weche mag chulo misahara ma jomatiyo ne sirikal timore nade oningo yudi. Koro ineno ka mae nosetim to kwa ng'iyo kwano pesa moningo beni jogi chamo gi namba moket kanyacha duong' ahinya nikech sani giming'iyo kineno maduong' ahinya jo Kenya nigi shida. To kendo kane sirikal donjo ne ginyisowa ni pesa onge. To koro ginyal nyisowa sani ni pesa nitiere ginyalo keto jolup jotend migepe 50. Koro koponi gini nyalo bedo chik ni en gino ma idwa kal mondo otime kikatiba to what define terms and conditions ni ka waketo jalup jatend migao to mai kiwango motimore nade moningo yudi magi gigo moningo tim to koningo bed gimoro as a political reward makoro in idwa dhi kacha job description ma in go ma clear be onge to idwa ni cham mshahara mar jopiny to oko kato jopiny to inyo. Public Service Commission noketo milombe mar lemogi kendo gintie kacha e gazette mopogore pachoka ne gindiko kacha gima ng'ano onego bed ni timo ji noro kwayo no wan ko ganda moko bende ne owe oko de jogo mane ochopo kacha kendo konigi ni oyo ma kore list mano godo manyien nono nyaka jogo malaro madwaro lemono mar PS kata jogo romo ngirore en ang'o ma iparo ni inyalo tim mondo mi lemoni kata koonge to tich ochop kare. Nitiere gino mawacho ni koro ka lemoni onge telo mar William Ruto tiende nang'o ni ten migepe ogodhi tiyo koso pod odhi bedo yo makare. Pod odhi bedo yo makare. Ang'o midwaro magi koro mondo bedi gima dwarore mondo bedi ni jogo miyiere mondo ti e migepe mag sirikal gi bed jok miluongo ni technocrats jok ma understand nikech ka oketi bedo cabinet secretary mar education nyaki bed ni ine gi background mar education mondo mi ine kaka itayo chenro mag somo. Ka oketi e migao mar health nyaki bed ni I understand weche mag health to ok nyal ka wan gi nalonyo weche mag ICT to ok nyal kawa kaka nalonyo weche mag ICT titera ni adhi abed cabinet secretary mar ang'owa mar health nikech ok abielewa lakini kwa ng'iyo gigo matimore always wadhi against the law nikech law osemiyowa nini framework moningo beni watiyogo gi jogo moningo beni wayiero e migepegi lakini jotendwa mag josiasa kotelne gi president osekawo positions gi mondo bed kaka political reward en ok ong'e ni ibro deliver or not en ong'eyo ni osetimore nade osemiyi tich emomiyo ineno kata ka idhi e mbui kaka inwang'o kaka cabinet secretaries wuoyo michaki penj ni to ng'ani boromo gi telo ni adier kaka dwarore. Koro gimoningo wang'i ni kata obedo ni position mar chief administrative onge lakini sirikal nyaka dhi mbele nikech cabinet gi gine ma gibedo gi sirikal gine ma giriembo sirikal weche te matayo chenro mag sirikal ilose cabinet jogi kobedo piny ineno koro sirikal nyalo dhi mbele kata ka positions gi onge. Erokamano ahinya mano John Opiyo nyakoro mage jwang' nitie sigana moro madonjonwa achiel kachiel ni sani nitiere wach moro ma omuoche county ma Kisumu kendo koro sani nitiere paro ma opogore ma koro nitiere kar kanyo kaluwore kod japuonjre moro ma wachore nolal mano ma somo kanyo e sikulno mano mara Lions mantiere county ma Kisumu kendo koro sani ne nitiere gwandruok moro monendo kanyo e police mantiere kanyo e county mano ma Kisumu mantiere Nyalenda police station kanyo mantiere Kisumu Central. Koro sani tu achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere county ma Kisumu Millicent Adhiambo oyawre Millicent Adhiambo okinyi ma kawuono kama intiere kar kanyo gini mane manya bedo ni osetimore nyaka sani kotenore kod lal mar japuonjre ma nyaka sani anyuola ne kod jodak e county ma Kisumu to ahinya jogo mantiere Nyalenda police station okinyi ma kawuono giwacho nade okinyi ma kawuono Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e mbele stesen obila ma Joel Ominwa bende yudore kar dak ma Nyalenda ka okinyi ma kawuono rumbi mag lit kod kuyo kwako gwenge gi eki ka bende iwachore ni nitie nyathi ma jahigni 16 manyocha somo e skund sekondar ma Lion School e boma ma Kisumu kaendi ma sani ndache ji kia ni kanye ichich ni ochal ka gima nyathino endi ne okaw ngimane gi thuolo ni en gino madhi nyime e kar dak kaendi kata nyim stesen obila ma kaendi en ni achich ma bende ni chich godo
dwaro ni notimo tim makamano kata mano kaonge ma nyathino obila osedar godo ka bende omiya rita ma otegno ka itere e stesen obila ma Kisumu Central. Wan kod jodak kaendi ma bende wadwa loso go mondo ginyiswa ni to kotenore kod wach makamano ang'o ma ginyalo wacho to ang'o miyo gichich nyathi makamano chal ka gima okaw ngimane. Wan kod min nyathino bende kaendi ma bende ni kod lit ahinya mondo miyo lernwa ni to nyathineno noloso go mogik karang'o, nonene mogik karang'o, to nyaka sani ang'o miyo gichich ni chal ka gima okaw ngimane. Ta chijno ere kaka ne ging'iyo gi nyathi machalo kamano. Machiegni mos ahinya mokwongo kuom wach lal mar nyathini noeri. Kinyalo loso mana matin, inyalo mana leronwa ni to nyathini noeri ni wuoro kode mogik karang'o, to ni ng'eyo wach lal mare kochopo sadi kata tich adi ma nyaka sani to ang'o mochich ni chal ka gima onege. Mokwongo to ago mos ahinya kuom lalo nyathi ma bende ne igeno ni ne nyalo somo kendo rieko mabiro konye ngimane. Machiegni inyalo ng'iyo na kamera kacha wawa makni. Gi nyinga iluonga ni Ruth Auma. Nyathina wuogo chieng' Jumapil kawuok kadhi e kanisa. Awe nyathi kago pas to ne gidongo wadgi matin e ot. Koro chieng'no owadgi matin cho biro ira e kanisa kech kama leme en mana machiegni kobor ahinya. To nyathini ng'isa ni mama aneno ka Trace ng'at moro biro e ot, ng'at moro mamer gacha moro ma chieng' moro ne mosi to kidwok cha anene kobiro e ot. Koro kobiro e ot mokwongo penja ni be intie, takwere ni idhi kanisa. Koro bang'e no owuok odhi ir Tracy e ot, to kang'e nowacho ne Tracy ang'o nikech aneno ka Tracy odhi mana to golo kikapu moro ma ogeto ga wi kabat cha. Koro kikapu no ema Tracy puko buge piny to ng'ano telo mbele to Tracy luwe. Koro kama gidhie gi Tracy an ok ang'eyo, emomiyo abiro ng'isi. Koro atemo nono nyathini mano ng'a, to nyathi ng'isa ni unamjua, to nyathi ng'isa ni ing'eye ang'eya. To koro pimo na maber ni ng'at moro modak kadiwai. Tang'ise ni tang'ise ni kwano dhi gi Tracy kanye, tawinjo ka remo kaya buok. Koro kana biro kata kana wuotho kaya e kanisa kaduogo nok ang'eyo nanyalo yudo ni nyathi olal gadier. Koro kachopo tayudo ka nyathina ne go pas, ochalo ng'ama ne wuondi ni tere mana kama chiegni, dhi kawo gimoro mana kama chiegni. Kech ogo pas to osimo socket mar pas kama nogo e pas to chungo pas e wi law kama to uniform be mar skat to liere bad kom. Koro atemo ng'iyo tapenjo ni to Tracy ni de dhi kuma nade. Koro awinjo ka remo ka tapenjo mama ni mama kwani Tracy no onego bed ga ni dhi kamoro dako wachonwa kata. To mama wacho ni nyathino pok aneno ga kowuok kamano. Koro ing'e ni chunya penjo tadhi tapenjo majirani moko wadago kanyo ni to be kunena Tracy nyathina cha, to ni ok wanene. To wuoda ng'isa ni mama ne gidhi gi ng'ano e yo nam kocha. Koro dong kamane kaka wapenjo ok wanene. Koro mos taneno ng'ano tadhi tapenje ni to ni bire odwa. To ng'isa okwongo tamore ni tang'ise ni ng'isa ka ni bire odwa nikech nyathina olal tawinjo ni nikawo nyathi wuok godo. Kore koyiena ni an donga biro mana kanyo ni nabiro ng'iyo ni wach tich moro kata penje ni tich adi mana wuoye kodi nadwaro tich. Nyathino koro dhi kanye. Koro an pok ang'eyo nikech piny ne pod chon. Nawe ni bere nyathi nyalo duogo. Koro kachopo gimoro sa 11 tawinjo ka luor. Kachopo sa 12 madhi sa 1 tachaka dok ire. Tang'ise ni miya nyathi tapade. Ang'ise ni miya nyathi kumitere. Adwaro nyathina gisani nikech nyathi ok wuog ga. Adiera nyathino ok wuog ga. Ang'ise ni adwaro nyathi taluongo jaduong' gweng' to go wadwa koro wakete machiegni. Awacho ni kik we ng'ani chal nong'e kuma Tracy dhi. Tracy pok nobet ga konyak sechegi. Koro kara ng'atni karo ng'e kuma nyathino dhi gadier. Twakele sel ka watwe gi tol twakele sel ka. Koro kose wakele Simba ka polis. Koro kwasekele gikiny ne kiyojie to yienwa nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo ni notere tie nam kucho chonde. Motero wa nyaka tie nam kuro wawuotho wamanyo nyathi ok waneno. Wamanyo nyathi ok waneno. Kwaduogo koni to wuoyi moro yaya from nowhere to biro ir nyaminwa to ng'ise ni mami gima timre ng'ani wuondo ng'ani nodhi gi Tracy e nam to nok ang'eyo ni pache ne en ang'o. Koro nawe ni kaka en jirandu ni nitie gima nodhi kawo gi nyathi ma nyaka ng'at moro penje ni to kawuono yudo wendo mathis manade ma jaber. To duoko ng'ano ni nyathi matin ni datim godo ang'o, ni nitie mana gima dhi keto ne gunia ka tasto duogo ot. Kara nyathini ochalo ng'ama ne nigi nia moro marach. Nikech bang'e no kochopo gi nyathine e bungu kucho to joma nonene wacho nonene kodhi koro duogo nono. Nyaka jaduong' moro kanyo penje onene koringo to jaduong' no penje ni tiya kanye to dak ang'eyi
to penjo jaduong' no ni kiaya, koro temo pimo ne jaduong' no ng'ise ni ang'eyi, nisebiro ka dichiel. Koro to penjo jaduong' ni biwinje sauti moro mar nduru ka ng'ama ne ywak. Manyiso no nego nyathinani. Ni biwinjo sauti moro mar ng'ama miyo ka ng'ama ne ywak. Nikech chiega jabiro ga gode nam ka, to chal ka gima jomoko ne dwa repe. Koro, okiwinje sauti moro, to jaduong' kwere ni man gadier ni jaduong' ni bende, ong'e maber nong'e, ama jaduong' ni dine yiene no winjo sauti, no dhi tieko ngimane oko. Koro nyathina no nego. Koro an gima dwaro ni mondo ayude nyathi kama no kete. Koro ka wabiro kae ka polis ka mondo wawuo gi polise, arogolnwa go, odhi osiemnwa kama no kete nyathi. Polis beterowa kando, magi chwe gi nyisa nyaka ni onge right mabro yudo, nikech an asechoko ji mabiro go kae ndi ji mang'eny. Virundu mabiro godo go, koro amany kaka konyora kenda. Koro onge gimoro amora ma ginyalo konyago. To chieng'no nidhi mindiko obi ka i report ni nyathi olal? Nadhi mandiko, ma ng'ano wuon bende wakele gi chieng'no. Ero kamano nyanga manyalo medo gi mos, wageno ni bro yudo gineno machiegni. Dogi kon. An gi nyinga an Pamela Tieno Akelo. Ajadak ma Kisumo kae, lakini security to waonge go. Security waonge go Kisumo ka. Koro mostly police mineno kaka man Nyalenda giregi githago ji. Keche kibiro dwaro ni gimoro kethreni to gitimi ni chalo mana raura. Koro min nyathini erien kaka jirani. Openjo nyathine ibawa nyaka gi tear gas. Sani osebawa gi tear gas much bunde malo. Koro akiani wan jokuoge, takiani penjo nyathini nyathi olal ne ma koro wakoso godo momiyo wapenjo nyathi olal no. Akiani polise gi oket gi gitimango. Gini dwani mondo sirikal ogole kae. Kongo de gidhi mako ji. Kongo de giringo kuro. To nyathi nyako ni nyocho lal tieng' Jumapil nyaka kawuono Tuesday. Gitime mana ni akani gidwani gitim mama ni nadi, akani gidwani mama ni omigi pesa, lakini security ra Kisumo kae. Koro kwayo mane ma un go maduong'? Kwayo ma wan godo wadwa kwayo kata gavana Wanyong'o ong'iye kaka ogolo polise gi ka odwok ng'ato ka ng'ato kuma noae mondo kel manyien. Ogol polise gi kae mondo kel manyien kech gichiemo gi jogweng', gimetho gi jogweng', gichodo monde jogweng' ka. Koro gidwani mondo wachi. Koro okwadwargi Kisumo ka. Ero kamano mana machiegni mapiyo. Ero kamano ahinya. Iluonga Frederick Ouma, nying mong'ere en Japolo. Gimotimore ni en gima rach. Gini en gima rach kabisa. Ka koro wanyalo wuok okinyi chakre Jumapil nyaka sani kidhi ni mondo ilu wach ni titeri kama to evidence to nitie. Kara polisi gida konyo wagang'o. Nyis gima dho kong'o Simba godhiambo, nyis gima dho kuma mon nitie, to ticho giti kako kel gimoro to ma pesa. Gima adwani mondo wang'ere uru jo Nyalenda. Wach ni okwawe mama ni onge pesa to gidil gi joma nigi pesa. Wach ni okwawe makato dhi Central to wadhi Central. Nyalenda oye! Wawuoguru oko. Nang'e ni sirikal en sirikal. Kare en sirikal, ok en sirikal. An gima wacho kaka jadak ma Nyalenda. Police post ni mondo gol, ko kamano to wadhi romo kodgi mbele. Ero kamano. Yes, an gi nyinga iluonga ni George Oginga. An jadak min mkaji wa Kapuothe. To ma en jiranda kendo en nyaminwa. To gimotimore ok mora, to ok mor society at large. Nikech nwabiro ka polis ka, twakwagi nwabiro gi muolo kendo gi ng'uono. Twakwagi ni giwuo gi ng'ano, gi kijana no. Mondo at least omiu kata direction, locator, kuno die gi nyathino bogik. We can trace wanyalo luwo, bo man footprint, bo adhi kata ene ipi, twagol kata ken body, twayude, mondo mi waike, en ok wadich kode, wadich gi nyathino. To polise to romana ni, ongisowa ni right marube koro kunyal yudo, nikech usebiro kama ng'eny. Apoya non wawuoyo gi the OCPD, bo hoyo wanodhi wuoyo gi ng'ano, mondo tim kaka ne pachwa dwaro. Dakika matin no, karo gochne Land Cruiser moro, akeni maka jo ima baga tiagas e polise go, jo ima ng'eny mabaga tiagas e polise go. Biro gi tiagas, to kata pok gidonje police station, to gisebawa, gibadayo, gimin nyathi tiagas. Kaso giluoro, to gichako riembo ji. Ma wach malit, to wan wakwagi niya, ko gidwa miya wang'ano, to giyoji ng'ano mondo mi giloketa kuma no gike gi nyako no. Wanyalo manyo nyaka itogo. Mondo ayude, mondo ayud nyathiwa. Nyathine na form 1 at Lions. Okawe ot, koikore, kogo pass. Mondo kinyo ikre oyaw school. From Sunday,
nyaka sani kikane kanyo wuoyino chiemo gima giketo kanyo no to polise go mila diere kanyo mano wach marach an ok adwa to abro biro nyaka central mondo ayud justice awinjo ka moro wacho ni justice ok bi bedo proven nyaka waket evidence to evidence motemo keto no temo gidwar winjo that kind of evidence kara gidwaro kuom jomage pole erokamano jodalawa gima daher wacho nyinga en Mboya Morso Chieng ajadak Nyalenda Bika as human activist what I'm echo out I just wanted the justice adwaro ni mondo justice prevail ne jowa at least mondo good ratiro nikech gimana subiro go ni wado camp ka until nyaka wayud justice Nyalenda police post kaendi mano gima do wach mondo mama wano yud justice nikech en gima late kama mama nyalo lose nyathi maduong' moseromo kamano endo en gima lit kabisa koro wadwaro ni mondo wado camp ka en gima wachako sani maka ok wadwa wuok tiaga solungo wang'wa bodonje wang'wa ok wadwa wuok ka nyaka further notice nyaka wayud justice koro we urge the government mondo otim investigation through collaborating gi CIDs mokawo ng'ano dhigo police station mondo gitim go investigation mondo wayud body kamano nyakaramoga Jwang kaka isewinjo ka en gima lit ahinya ka miyo nyalo wito nyathine yo machalo kamano to bende ka gilimo station obila mondo giyud konyruok kaka ung'eyo ni obila oketi mar rito japiny to iwinjo mana ka gilero kanyo ni gima chalo kamano pok giyudo nyaka sani are chieng' Jumapil nyaka odiochieng' ma kawuono bende ne gichako manyo nyathino tok lal mare iwinjo ka giwacho kanyo ni obila ok lu kodgi yo moriere e timo nonro mar yudo kuma ne achich ma bende ne osekaw kaendi kotere steno obila ma Kisumu Central mondo miyo nyisgi ni to nyathino nochopo go kanye to nowe kanye kabino ne gadieri kaka chichno koso en kanye gi sani ka kamano magi weche ma bende tucho Kisumu kaendi pod wadwa nyonore mondo wawinj ni to wachni dhi chopo kanye jopiny bende ramo ni nyaka koro gikony nyawadgi yudo ratiche nikech ka obila ok dwar konyo to koro gibro kawo chik e lwetgi ma bende wadwaro mondo mi wang'i kendo wadgot kod gitach kaendi waluni to ang' wach ma kamaendi nonro mane bro chopo kanye to bende ratiro bro wuok adieri koso ok bro wuok ka kamano tadwoko ni studio Cleophas mondo idhi nyime kod thor wach ma ungo e studio kawuono Cleophas an kuomi agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo mos makende ne anyuola mantie kar kanyo kendo ratiro mari bende gibiro yudo dhi nyime mar luwo nagi duogi iri kanyo weche manyien mag migago ka gikacha kod mano mar duolo odiochieng' makano chieng' tich ariyo mano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Jwang ripot ma kamano bemba koro chopo e kinde makoro wakawo yweyo asani osekalo dakika 17 tok saa 4 mar okinyi bakoro modhi nyime bang' yweyo makawo sani. Maber ahinya meher kama ne kakitimo in kikitem kata matin miye lweti ok inyal timo kamano yawe nyathiwa an nyaka wach ni sarap chit adier abo wachone ni apek ki nyathi ng'at moro machielo nyakoni en ng'ama rach ahinya ene manonego wuoda kae Harminda abo wachone ni an gi nyathi manok. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Imeenda kabisa. Mimi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed.
Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're ready making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Bariki baba, zile baraka unazonibariki baba, hebu waonyeshe unavyonibariki, hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nyakoro mokijong waseduogo wantiere karka koro mondo wadhi nyime kod twak. E kidieny mantie sani mar ariyo waduogo ka mondo mwakau pachi japiny ijaneno mar Ramogi TV. SMS isebedo ka ioro. To sani adano winjane pach jopiny e county ma Kisumu motelo ne chenro ma kawuono. Baba beno wasewuok kacha Millicent kata kamano motelo ne chenro ma kawuono wachoko pach jopiny kendo koro sani wadani wawinjgi ne achiel kachiel. Paro mantiere ka nyakoro mogejwang' tok wito oko mago lemono mano mara wacho ni mano mara jolup jotend migepe tiende nango yuto mane gintiere godo paro mopogore opogore mane gintiere godo gin mage nyaka sani nyakoro mogejwang' jopiny mano chwalo ng'ur margi e doho mondo mi oranga ne dieri ni lemoni en kare koso oyo to ahinya gin ne gi ng'ur ka giwacho ni ok en moro mani kare to koro sani kidieny ma wachopeni en moro mwada winjo pachi to kata kamano kawai kora mondo mwayud jogo mane county ma Kisumu kaka ne gimiyo paro ma opogore opogore ang' wayudo thuolo mondo mikoro wawinjgi ane ma wajodak e county ma Kisumu kotenore kod weche gi duto mag wito oko burano kata lemono mar lemo mar jolup jotenda migepe kata CAS wawinjane kaka ne gilos kod Ramogi TV motelo ne chenro. Kwa majina ni Vincent Ofafa, mkaji wa Kisumu. Hiyo maneno ya CS, kila mtu anajua hapa Kenya ni kinyume na sheria. Assistant CS hawafai kukua, na kwa hii muda wenye wamekaa kwa ofisi, watu wamekula kutosha. Wamekula kutosha, watu wachie, pia si waraie, to benefit. Manake hakuna kitu wanatusaidia nayo. Tunaona tu watolewe na wafuate sheria. Kwa majina naitwa Michael Opiyo, mimi ni mkaaji wa hapa Kisumu, tena ni organizing secretary wa bunge la wananchi Kisumu County hapa. Kwanza kabisa ningependa kupongeza koti yetu, kitu ambao wamefanya leo, wamefanya kitu ya dhati sana. Juu kwa maana maisha ilikuwa, gharama ya maisha ilikuwa imepanda juu kabisa ambao imelemea wananchi. Kwanza kabisa tunataka kuona kama President Ruto ameheshimu maamuri ya mahakama venye judges wameamua leo kwamba administrative secretaries wale wapishwa nyume ya katiba ambayo tuko nayo kwa sasa. Lazima tuheshimu sheria yetu venye sheria inasema, venye tulipotisha sheria mwaka wa 2010. Tunataka katiba yetu ilindwe ipasavyo. Mimi naitwa Nelson Odire, senior resident wa Kisumu, tena ni Mkenya daima. Leo tumeona kama court imekataa ile CS ambayo ilichaguliwa na rais, na tungependa kuona kama rais
ametii sheria ya koti, sababu alisema koti ni independent. So wakati ni sasa kuona president kama anatimiza chenye anasema na mdomo. So tunataka tuone ukweli wa mambo sasa, sababu hata saa hizi tunaumia juu koti ilisema bill imepigwa marufuku kwanza mpaka tarehe 5. Tunaona sasa hii hata fuel pia bei imesaongezwa. So tunataka tujue sasa serikali wanasema ukweli ama wanadanganya wananchi. Kwa majina ni Peter Anthony Kinyanyi, mkazi wa hapa Kisumu. Kulingana na uamuzi wa koti ya leo kuhusu the 50 CS, sheria lazima ifuatwe. Na kama tuko na katiba yenye Raila alipigania, so lazima Ruto afuate sheria ya wananchi ya katiba, then pia angalia maslahi yetu pia kama wananchi. Sisi wenyewe juzo ni pesa zetu zenye watu wamekuwa kilipwa. So on my view, naonelea kwamba watu walianza kazi na lazima warudishe wananchi hiyo pesa. Hiyo pesa ni ya wananchi, warudishe hizo pesa ambao wamekuwa kilipwa. Hiyo kitu iko unconstitutional, lazima irudishwe. Nyakora mokejwa ngaki wokanyo e county ma Kisumu paro biro mopogore kendo winjo gi kacha ka gigo magiwacho ema ni gini ataro mar chik to koro time nade. Wakili penjo no otime yo machalo nade, jogi makoro dhi bede koyo kende ni koyo kosa ng'ama timore kose en dwat jopiny mane oweyo moko kuomgi mondo obed oko mano tok yiero. Tiende nang'o ka entiere kar kanyo ji 50 gi gidhi kanye, gibede koyo koso gidhi gimany tije moko, tije ng'eny Kenya koso tije home. Wakili ji 50 go onego ng'e ni chik nitiere matiyo Kenya. Kane gisechung' ma gidong' to onego bed ni koro gidok e gweng' to gipenjo jopiny ni to natimo nwang'o, ang'o miyo nok uyiera, ka giikore ne yiero mabiro ma higa 2027 to ginyal dhi ni gidonjo e sirkal through the back door. Mano ok obi yie makara dang' wach ni puodho moko 23 kata obed 10 kata obed 10 pod wabodhi mane doho. Ang'e ni sirkal nigi gimiluongo ni the right of appeal. Ang'e ni ginyalo dhi e doho maduong' mondo giyud stay mondo jogo ti. Koro kanyo ginya dhi e doho mane wakili, wan gi doho no mano mar appeal mane lieko ni kanyo ginya bedo ka gidhi e koso gidhi doho maduong' mogik. No, nikech gino notimore e high court, ne doho miluongo ni high court nyoro, ka gida mak appeal to gidhi e court of appeal. Ka gidhi e court of appeal to giwacho ni gino komorogi to gichako gichwale e miluongo ni Supreme Court. Koro nyaka gidhi through that hierarchy. Koro oyiene ng'ata kata de jok mane petitioners be do lose case no, gimbe de gidhi e court of appeal. To ang'e ni gima ginyalo timo ni ka gidhi e court of appeal gidhi manyo gimiluongo ni stay ma joge nyalo tiyo ka stay no dhi mbele. Kes kaka nawacho cha, kane Opiyo Mtala nodhi mogad bura 2021 to sirkal nodhi moyudo stay manyaka kawuono. Emomiyo kane jogo dhi law side of Kenya nodhi employment and labor relations court to ne giwacho ni nitiere stay court of appeal. Emomiyo siasa machon kaka ng'ato nyalo penjo ni tang'o mi jogo notiyo e penjo mar duoko cha. Emomiyo ne gitiyo nyaka that time. To the appeal mano en gima ok bi konyo because sirkal onego ng'e ni to wan gi gima waluongo ni nyaka pach japiny ti. To gima lit en niya, kendo sani wada ng'iyo ni to ker mar piny Kenya ni odhi react nang'o. Kane okawo muma to nowacho niya ni the rule of law must be respected. Kendo nowacho ni en odhi luwo chik, mochako wacho niya nitiere judges moko 6 mane ker machon notamore walo. Wacho ni kaketo muma piny adhi walogi mano timo kwa saboro chieng'no koa Kasarani. Koro wadhi ng'iyo niya en ng'at ma wacho gik moko ariyo e dhok achiel koso wacho gimoro achiel e dhok achiel. Obed ker onego bed ng'at ma luwo chik, kes luwo chik ni emosehinyo Kenya chakre independence mwadhi e Moi mwadhi nyaka kuma wantiere ni. Koro tiyo gago ni dhi e court of appeal to jopiny hinyore ok en gima kare. Ero kamano ahinya John. Gichom kanye ji 50 ji 50 tich oserumonegi nikech gimbe kane iyierogi ne gige maber ni gini time tok chik, en gima ok oyie nikech kata king'iyo process manokal go gini
PSC olendo jo apply ka jo supply nitie nying manoter ne ker kero ka nying gi otere parliament kotere parliament wacho nang'o wan onge chik mora mora mamiyo wateko mondo wago jogi ang'oa kogno ka gisedagi nikech adier onge chik mamiyo joka teko mar go jogi kogno giwuok kacha ka kero ka list chosewuok e parliament to jogo biro chamo muma ma jogi odonjo office koro kaluwore inwang'o ka LSK plus any other concerned Kenyan nodhi e doho mondo gisik interpretation mar doho e wechegi nikech gitimo to chik onge koro ji 53 manyocha yier e position mar jolup jotend migepe ging'e maber ni gionge ang'oa gionge tich nikech chik odagi mano gima chik ma Kenya kotimore nade okoyie to gima nyalo kwayo jatend piny ni mondo kaka nosingonwa kano kawo muma ni odhi protect and uphold the constitution mar Kenya mane gima onego tim ma in fact nowacho ka medo gi kuma okilo wacho nowacho ni judiciary is underfunded mano wacho ni jogi dwaro ni omed gi ang'oa budget mondo gibed independent ma ginyalo make their decisions maonge any intimidation from the executive koro olu wach manotimore nade mano wacho those pronounce themselves ni the positions mag CS is unconstitutional makanye moningo wego makoro kendo kodwa chako dhi mbele ni wadhi appeal mondo mano dhi ao Pandora box maonge gima pod dhi timore nade dhi konyo nikech ng'e gima ber ni gini time ting'e maber ni en ang'oa e tok chik sani kata gima noningo bed ni ofight ne most ni ka kodwa duoko garama mar ang'oa mar ngima piny 1.7 billion ni ng'eni pesa ni nyalo gero kata dispensary moro e county moro somewhere maonge hospital it is enough to do that 1.7 billion nyalo bedo subjected kanyi a help mondo nyithindo masomo ma onge pesa nyalo yudo pesa ni mondo apply loan through help mondo gisom godo koro kuma koro chopeni wachopo kuma tek to ok ni tek ahinya nikech chike momiyo wachopo kanyo ma chik mane jo Kenya kalo 2010 overwhelmingly ne giwacho ni mai gima dwa tiyowa koro we chik mondo tiyowa wakili agunero kama jono Opiyo kuom lere bende e okang' machielo kama wantiere sani wakili nitiere chenro ma sirkal pono nitiere ka kuru ka gidhi appeal wanya neno ka jotend migepe jolup jotend migepe giduogo kendo gichako tich to ka giduogo odhi ataro mar do kata ng'eto ma do ochiwo dhi bedo ni itime yo machalo nade ne jal ma en jatend piny Kenya mano singo rito katiba jal mane osingore mar rito ratiro mag bede sirkal duto kama gintiere ka do ben achiel kuom gi kar kacha bende wadhi neno ka kudhi loso koro ka nyalo mana miwa pachi ka gisimija kacha koloso kinde mokadho gi kaka oloso sani en ang'o migeno winjo kuom jatend piny Kenya kata jalupne odiochieng' ma kawuono ka nitiere Lundiani wagende ang'wane kachiel bende kawuono pogruok dhi neno kanye koso wadhi neno lokruok machalo nde kaka wuoyo kaluwore gi ng'eto nikech jogeto osechako wuoyo wawinjo ka jod bura kachiwo paro mopogore opogore wacho ni oyo judiciary has gone rogue tiende nang'o iwinjo ni kinde mokalo ka ng'eto kobiro koru judiciary rach ko ng'eto kotenore koru ober kendo ipake wakil adieri mae thuolo ma jatend piny Kenya ker William Ruto noningo kawo thuolo ni mondo otim gimoro ni redeem himself osekier mang'eny kendo osekier mosechwanyo jopiny chakre Finance Act moketo koro piny oridore nyaka sani wang'e ni seche mitimo gik miluongo ni campaign promises moko itimo tema ne iluongo ni political expediency te ni itimo giderogi mondo olom dhano seche moko kidhi e kisera tiso nyako ni kama but mondo kel pogruok gima wacho kawuono bokonye kesa ng'e ni olape bochwer ni ong'iyo gini beyond 2027 ni 2027 kobiro to be nyalo yiere kendo en thuolo makende mar William Ruto mondo ng'iyane ni to nyaka na cham muma sani en dweche 10 ang'o masetimo marach kasa setimo maber ne jopiny manyalo konyo nikech king'iyo hie lemo miluongo ni Chief Administrative Secretary ni obed ni onge kata entie ok affect gimiluongo ni service delivery kata cabinet Chief Administrative Secretary onge ok nyalo wacho ni ministry koro ni ok ran ni onge ng'ama nyalo chuo kogno e otas moro koro en gima waluongo ni superfluous en gima ok oningo bed ni bedo en gima ok wadwar en gima ochuogi
koketho chik. Koro mane gima ker onego ng'e ni seche modwaro ng'iyo ni okonyo jok manochung' kode, onyalo konyo gi yore mopogore opogore. Kata kowacho ni koro dhi appeal manowacho ni nikech wan gi doho miluongo ni High Court to gi the Court of Appeal mani malo ne to gi the Apex Court miluongo ni Supreme Court. Kodhi omak appeal to owacho ni koro ni Court of Appeal owacho ni wamiyo gimi waluongo gi dho chik ni stay. Tiende ni wa stop kata wachungo bura manong'adi gi doho mar High Court. Mano bonyiso ni jogi bo dhi mbele gi tich kendo gibo chamo sara. To mano gimoko bi konyo piny. Ing'eni gimoluongo ni the presidency ni, it is both executive office kendo en political office. Gimoro amora mitimo ka in ker onego bed ni lombo jopiny kesi campaign. Koro ni timoro ma jasiasa emomiyo kidhi ineno ka seche moko waonge political mood, tineno ka gichuogo romo moko ne ji dhi e kanisa, ji dhi wuoyo, to en mana siasa. Koro seche ma gitimo kama onego ging'e ni to jopiny neno gi nang'o. Adier makende ne sani Yesu basaba biro kae tarik 7 Chendu chabich wanyisi agole siri dhano madhi wuok oko karomgi ibo neno gi wang'i to ken jiwega ni gigen mana Azimio kende dhi Turkana todo Nyang' tichak idhi Mombasa tichak idhi Tong'i Sibania michak idhi nyaka Busia. Jogo te bonyisi ni piny oridore to sirkal osebedo ka timo makosa okang' mopogore opogore. Koro mae saa mar Ruto mar ng'iyo niya ka en an koso jok moluora gi ema misadvisor atim nang'o agol moko nikech adier makende ni jok moluoro ker gin jok maluongo ni sycophants. Anyalo luongo ni gin sycophants. Gin jok mano kawo moko nyalo chung' katiyan gi mawacho ni ker itimo makosa jatelo in duk rwak law. Mane gima nodwaro to jok moket ka gin jok vijene moko mane ng'ato ne kia pie ng'ato obedo ka koro en ng'at ma pod dwaro kinyise ni ok onyal bedo gi mijing'o mar nyiso ker ni ker idhi marach tim kama keso ng'e ni dhi gole oko. Ker oningo ng'e ni gimotimo ni ok en gima ber. Seche mano wuoyo an nachiko ita kano chamo muma ma wacho ni adier ka ng'ani wacho gik modhi timo gi kes an awuon kako okil gik mang'iyo en ni the rule of law chik nyaka lo mano wan ka wabedo kil kipuodhowa to wachamo muma iluongo ni oath ni wabedo administer justice without fear or favor. Koro gacho ni ng'ani seche mochamo muma mowacho ni odhi respect the rule of law to moko osebedo ka timore odhi timo gina adieri king'iyo ni tiyudo ka actually otime marach king'iyo sani kaka Uhuru ne teme Uhuru bedo higni 10 kaka nawacho cha to ng'ano osebedo mana dweche 10 kende tiyudo ka gimoro amora matimo en Mr. Nalan Voy ma gima oningo ong'e ni koro kwadhi mbele watimuru nao. Aya napora moke juang kitemo pimo kanyo ne gibedo kanyo yo machalo nade telo mar Uhuru Kenyatta kod mano mar William Ruto kakoro tenore kod rito chik kata mago mo ong'ade do wadhi neno wach machalo nade kawuok kuom jatend piny Kenya William Ruto. Sani wachokane pat jopiny kendo SMS en 3:600 ka wantiere kodi achiel kachiel wanyalo nenane kanyo e kinde ma wantiere wanyalo nenane kanyo achiel kachiel ote mag Facebook. Aya wacho kanyo ni okeo gi kawika wacho ni Clover CS ber kabedo 23 e Kenya ka an amor kaka ong'ade no to kata finance bill bende 2023 be owinjore wuoye mano be ne wasi wuoye kendo koro waritane ni do to koro dhi bedo kacha ka chomo kanye. Erokamano ahinya. Warang'ane ote machielo Joseph wacho ni shida ma Kenya en sirkal ok oluoro do ma bende ibiro neno ka bende gidhi mana mbele kod tich gitok moruodho. Aya erokamano ahinya. Kevin Arucho wach do ma Kenya kae wang'iyogo wacho nikech kata wan gisewito mang'eny to sirkal tiyo dhi mbele koro mago wang'iyogo. Erokamano Kevin Arucho in isejok dimore wacho ni wachno mora pesa go te
mane dhi chul go jogo be onge. Erokamano ahinya Dimore. Nitiere Washington, Masero, Jasuna Migori. Wacho ni an gima ng'eyo ni wan gi sirkal ma wang'e tek kendo gin wach mar public participation e kikia kendo kapok higa orumo to gisehinyo jopiny kabisa. Kuom sani finance bill dhi hinyo, sani en finance act Washington. Wacho kanyo ni mano dhi hinyo jopiny kabisa. Omiyo jasiasa mane Ruto yiero CS gi dhi oyue jopiny, wacho ni jopiny ngima peknegi. Erokamano ahinya in bende Washington, Masero, Jasuna Migori. Janeno machielo moore kacha SMS line omere 23690 ikono wanyingi ka yorote makamagi. Wacho kanyo ni hello, an nyathi sikul form 2 from Bondo. Clever Samor kod doho kuom wito oko wach CS nikech atemo goyo pesa mane onego giyudi including omenda mar jamburko. In fact, ayudo ni mano e the main thing momiyo ngima jopiny oidho malo. Erokamano ahinya, mano ojaneno maneno aka ni Bondo. Erokamano, pok itieko half term, ji ni mid term, ji osedok school. Erokamano, kosi neno West Staff Room. Erokamano ahinya, kumonye gi sikul koro. Amo duka somgi. Selin Nyakwar Onyango, wacho ni pacha en niya, jogo fungu gilago gidhi dala, pesa gote sirkal otigo e bero uchumi mar Kenya. Erokamano ya Selin. Wadadhi nyime kedama yudo ote machielo kantiere kar kanyo. Mano ka wan kanyo gi ote mogik mawuok kuom Ibrahim. Wacho kanyo ni hello Ramogi TV, aneno maler. Nyinga Ibrahim, a student from Bondo. Jo Bondo uketo TV. Clever penjo na jolony ni tij CS en ang'o mondo eka gol pacha amor sana. Gigi nitie kar ka. Ineno wa gi ji mopogore opogore, kidienje mopogore opogore, gidwa ng'eyo. Tij CS ni pok ket kata syllabus chal, dong pod onge CBC gi jogi duto. Gini pod ataro mar chik kama intiere kar kanyo, kiwinjo gi paro mabiro kama opogore opogore. To giwinjo ma pach jopiny, giwinjo ka Kisumu. John, inyalo medano. Ineno ka jawinjo no penjo ni wakungo aler ne tij CS mondo korko gol ang'o gol pache. Nikech king'iyo katiba onge kumoro ma intiere. Koro nikech jogi the main intention mar CS obed kaka assistant mar cabinet secretary. Onyalo konyo waziri tich. Mane kaka luwore gi kaka obed ang'o kaka obedo framed. Kare jagoro mongirore jar koro tije nanga. Koro okonyo jagoro mongirore. Ngeni gigie, it is just about duplication of work. Nikech king'iyo ministry wan gi CS, wan gi jagoro mongirore to gi directors and other members of the the ministry. CS main waziri eno chung ne policies making mar run that department. PS the jagoro ogirore ma iluongo ni permanent secretary, the PS and technocrat ma come up with the agenda, the program kaka that ministry nyalo dhi mbele gigigo ma functions mag ministry go or make sure ni kantiere projects ma ministry timo to or design kendo implement projects ma ministry timore nade timo ne jopiny. Nikech we no understand that ministry ineno ka PS mar ICT obro ng'iyo ni government ni agenda mar digital transformation kaka PS obro come up with programs, but the waziri the CS will come up with formulation on how these things can be implemented. Yes. Egi duto manyiso ni pogore gi paro ma iwacho mokwongo ni lemo ni bende onego bed ni kata kikete okete gi jogi matindo. Iwacho duplication kata medo tije moko ma jok moko bende timo mana mondo jok moko mano sirie yiero oyud tich. Kori pogori kode iwacho ni lemo onego bed ni keto bathe mondo mi oganda tich ma mida chiu ka ndenga tomoro matime kumoro. Ipogore gi paro michiwo mokwongo sani mondo wadhir wakili. Apogora kode to an gi rejoinda be on the same. Nikech king'iyo position kaka bedo created, obedo created mondo oward political rejects. Joma no chung to dong ama jok moko dwa bede koyo. Ineno. To kwa dwaro adier ni mondo wakony Kenya ni wadwaro ni position ni mondo bedi. To koro wakete
e constitution mondo wang'ia ni vijana wan gi counties 47 ikete nango mondo koro to tie ngati mutijino kuma chelo mondo jogi okonyre mondo ng'ama tin ni understand ni gigi timore nade kata ka chieng' moro ntie kuonde moko mang'ani nyayude tich ochono nyaka otim mane e lemo ni to koro sani kirange lemo mar CS ne osewacho ni ataro mar chik ng'ama tin ni ntie kuma chielo monyalo dhi omena monego ochul jogi mondo ket kama chielo nitie kuma onyalo dhi iwacho ni ojende ma koro ket kar kanyo idhi bed kirange kaluwore kod igni ma ng'ato ntiere godo koso kaluwore gi lony ma ng'ato ntiere godo lony gi higa ilonye weche makamagi kaka achiwo example gi an ni koro keta CS a Ministry mar Information Technology ng'eni understand the dynamics of technology ma ere kaka wanyalo tap the technological part of the nini harness that technology mondo wa drive agenda ni through jomatindo nikech king'iyo joma ng'eny mabire matiyo gi technology gin jok matindo to create, and they are very innovative, they are very skillful and you know they are go-getters koro ng'eni the moment ma in kacha you will come up because you have a fresh mind and you understand the dynamics ma utimore nade muoperate koro inyalo kawo chik ma ka gino osebedo chik tiwacho ni an gini ok obed ni en reward midwa ni ng'at mo ogore piny ama ng'ama nosetiyo to kudwa bede koyo hapana ere kaka wanyalo tiyo kode mondo wa develop leadership makiny nikech kata dier mano wan e school ni nyiso ni you know you are leaders of tomorrow tomorrow never comes, it is today. Erokamano ahinya iwacho weche mantie ka mopogore opogore bang' wanegi ane ka konya dhi kod nyime ka wasudo nimar wan nyaka gi lemo mano mar jagoro mugirore wan nyaka jogo matindo nyalo bedo gin kata youth wan ok achaje odura machon malang'ata noyudo lemo ma kamano norangiga norang lony koso norang siasa iwacho weche gi mag technocrats sani kirango jogi mantie kacha gin mana jo siasa moko emo milemogi nyaka lemo ni mar CS wakili jogi nie koyo jogi onego yud gigo magitimo ka gidhi nyime iwinjo joneno mantiere ka gigo magiwacho omenda donjo kar ka nyaka pat jafom tu man bondo odang'eyo ni tiend lemo ni en mane nyaka kidieny madongo kia ni lemo ni tije nang'o ini bire skul gi kacha bire prize giving day kono gini an CS CAS mar education kata mag weche go mag somo in jalup jatend migawo mag weche mag somo to tich mane mitimo koso kane mana jalwedo to ka jalwedo tij lwedo ni joteje moko matime karka nyaka sani migepe duto mantiere kirango nyaka PC mara jotend migepe mano prime cabinet secretary Musalem Davadi gigi tepo tiyo kata ka lemo ma koro ket ni ataro mar chik nionge. Erokamano amor kuom jonenowa nyaka nyithindo mong'e kuma piny ochomo mano tiende ni Ramogi timo maber kabisa. Mar ariyo ka japiny nyalo nyisi ni okia tija ng'amilo ni chief administrative secretary nyisi ni pach japiny nokotiyo kes kade pach japiny otiyo sani de koro japiny seche mowuoto joneno wacho ni ang'e gima ng'ano ni obeni timo hie jogi onge tich magitimo emomiyo nawacho ni kata gibed kanyo kata gionge en tich ma pod bodhi mbele onge rem manyalo bedo matimore nikech gionge. Mar ariyo e weche mag ng'iyo kaka chik tiyo vijende ok dwar gimiluongo ni imiye rech vijana dwaro ni imiyo lowo mondo dhi omak rech koro gimoro mawacho ni through affirmative action programs ni ma wami kijana ma wang'i ng'ama kama ma gik mok nyal konyo Kenya wang'i ni to chik wachang'o to ere jok manyalo wacho ni gidwaro lemo mondo migi to ka gitimo kono to ere kaka inyalo puodhgi mano oningo bende timo koro ka jotend Kenya Kwanza dwaro konyore gitim kama gidhi kaka nawacho wach mar nyalo paro the BBI mane odhi nyaka Supreme Court chande gidhi giwach ni gilos gimiluongo ni bill to gidhi gipenjo piny ni jopiny ne wantiere e referendum e 2010 to nokwedo weche mag assistant minister that time makoro luongo ni cabinet secretary muwacho ni ok wadwar gini buyie na wakele to wadhi e referendum nikech ma en ketho chik ka jopiny oyie e referendum ni wayienu mondo uket ng'amino ni assistant minister to bedi to ka jopiny odagi to kik obedi mano e kaka itayo chenro mar sirkal
Chenro mar sirkal sani ok ta gi agoko, itayo gi chik kendo japiny kineno kata mana gimiluongo ni article 1 of the constitution. Nitie gima luongo ni sovereignty of the people. Mar ariyo, wawacho ni jok manitelo, obed mbunge, obed cabinet secretary, obed ker, obed principal secretary, ng'ata manie bunge, manie sirkal, iluonge ni ng'at miluongo ni en a trustee of power. Tiende nang'o? O hold power in trust for japiny. Ada nyisi kaka gini tiyo. Ka nyathi mathin mok nyal bedo gi lo e nyinge, tinyalo bedo ni lobno ni nyingi to nitie nying nyathicha. Kobedo ng'ama ng'ongo to lobcha iterone. Tiende ni you hold that property in trust for nyathino. Lo ok en mari, in kae mana ka jolo. Mane kaka noketo katiba ni ng'at mobed ng'ama oyier kata ng'at mobed appointed en hold mana power cha in trust ne japiny. Tiende ni gimoro amora madwa timo mang'iyo maslahi mar japiny nyaka odhi openj japiny to ere kaka wanyalo timo gini, buyiena mondo watime. Emomiyo wacho ni sovereignty of the people nyalo bedo exercise directly through jok mobedo represented, elected representatives. I mean indirectly or directly through jopiny e gik moluongo kaka ni maandamano, petitions machalo kamano. Gini kodonje e it jo Kenya Kwanza tibono ni pogruok nitiere. It is not business as usual. Waonge ndalo machon mane ichuno gi gimoro to wanyalo dhi. Emomiyo sani wan gi right wanyalo dhi e do mo wach ni watamre magini stop. Makitemo ni in CS to nyisi ni gino is unconstitutional, titemo chamo sara, iluongo ni contempt of court. The next time boyudo ni ng'ani ninda soleri omaki. Osemaki gi mang'eny, this was the first time. Kata an gik matimo pile, contempt of court. Koro en wach ma serious mok wadware tugo. Nyaka wang'e ni public participation is not done for cosmetic purposes. Itime mondo wang'e ni dwach japiny, priority mar japiny wacho nang'o. Odwaro no tim gino koso kik time. Kowacho ni apana to apana. Kendo nyaka ing'i gigo e record. Mondo koro kik wach mana ni kidhi e do ni wabedo gi dhane thieth otho to wacho ni kama ni to ni ji no biro 100. Onenge non ni to ji mobiro 100 kata 200 go adi mano yie gi pachino to adi mano tamre e pachino. Kwa timo kamano to wabedo gi yot. Naneno ka ng'ato janeno moro wacho ni wach mar Finance Act. Finance Act ni e court. To wan gima iluongo ni sub judice. Gima ni e court ok oyieno wacho pod odhi mbele. Koro mano warit do ma wanono nikech nosetime. Koro wang'iyo the merits and the merits of the case. Koro janeno ing'wonwa mar Finance Act no ka chieng' otiek bura no waboduogo. To gima nyaka wang'e ni to osuru do podhi mana mbele. Kendo sirkal ok otam timo progress mage nikech machon chadeno pod is in force. Koro katieko gini ok en gima ber. Obed kata ni kes ng'eni uro mano kelo wach mar chief administrative secretary kata okelo mana gi nying mane to so long as ni pod obedo jalop jatend migawo pod en gima ok oluwore gi chik kendo gima obotamore ni ok nyal timore. Mano ikinde ma wantie kar kanyo koro mogi jwang' sa kudong' kanyo dakika machuok to tieng' ng'arong gima timore kar kacha. To kata kamano kapok wadhi Londiani mondo warang' ni gima timore kar kacha, wach mogik mantiere kar ka orani imiwane wach mane John Opiyo kaachiel koda ka wakili Charles Midenga. Iwinjo kanyo ka Sosion mabende en jaod bura machon mogwel kaachiel koda ka jagoro maduong' mar NAT machon. Gino mantie kanyo kowacho ni jogi konyo mondo mi bad migawo kata migawo obed motegno e wechego mag chwalo dongruok ne jopiny. Adieri mar wach nitiere kar kanyi. Achako di kanyo kimiya wach mar mogik John Opiyo. Wach mar mogik en ni mokwongo Kenya e 2010 nwaloso chike maritowa. To chikni owacho gimoro amora chakre kaka tich nyalo tiyo national government nyaka county nyaka gi japiny. Chikni nomiyo supreme powers to the people. Makaka ukilo wacho ni gin gi representative moyier ama ginyalo kawo chikno kigin mondo giti godo nikech chik oyienegi. Koro kik watim gik moko ni ne waneno ka ker mokalo notimo gimoro
to diere mano timeno ne rach nikech anyalo paro kata waziri mar water Wallace Wahome miloni Alice Wahome nodhi ga court pingo kane ker machon noyiero CS gi mano dhi mo pingo ni gigo tim ang'oa otim kichik to kik wawuondre ni seche ma gini timore seche ma ng'ato rwako wuoche seche ma en gi wuoche kocha to wacho ni wa complain to ka koro seche ma wuoche na rwako to koro adwacho ni kanyo to koro ber ineno walu chik no seketo ni mondo walu position mar CS okobedo defined kikatiba to kope ni idwa ni mondo jatend piny dwa ni mondo oket kode oket position mar CS odog ir jopiny manokalo chikegi onyisgi ni wadwa loso chik to wadwaro position mar CS kasto onyis jopiny ni position ni wakete mondo timnwa ABCD mai gima gidhi timo koro mondo gino bede chik to kaka wachung sani gino onge chik ma en tok chik ma ok onyal yie. Erokamano nya wakili wach mari mogik. Wach modong nyikwara Ramogi Jwang telo ni lwetu wan gi katiba under article 35 of the constitution the right to access to information kik wangi kata mana kwa weche mag national government sirkal maduong kata mana county ma intiere no kata mana constituency ma intiere no kata mana ward level ma intiere no chik oyieni ng'eyo gima timore kik idage mudho chik oyieni ndiko barua king'eyo kaka itai to koluonga bura kata baraza ni bedie idhi igol pachi nitiere jopiny mosiko ga mana ni ocham to kipenje to konyal ng'eyo chik oyieni mondo ibed piny kata gimilo ni the budgetary process ochakore ga e gwenge kata kineno kata the finance act every county nigi finance act o kata mana malo ka ekele the non matut ni to in kaka itaye county mari chalo nade priorities meki chalo nade mondo wabed gi lony e weche chik mondo wane kaka wanyalo konyo serikende manitiere e tend gwenge to mamalo mondo ibedo ng'at ma is informed monge kuma pinjo chiko ibo miyo wayot ya kero kama nyakora Ramogi Jwang wacho ni penjo kantie karka yorogi kendo wabedo kodgi achiel kachiel agondero kama nya wakili Charles Midenga kachiel kodaka John Opiyo janon weche mag siasa kobido thuolo matoko dwa okinyi makawuono chenro mar mbaka romo wacho ni kende gibende kapok kawo kata yueyo paro nitiere kae mathoth ahinya ka otenore kod chenro makawuono wacho ni pesa go duto gitere sikul Milka Mulo wacho ni polis oketi mondo orit ji ok medo lit mano kalore gi sigana mantie kaunti ma Kisumu sani adani mondo mi iyiena mondo medhi e kaunti mano ma Kericho wadadhi mana alwora no ma Londiani kanera tudra achiel kachiel kod jafwambo maro Miriam Nyambura kantiere alam makende mobagi odiochieng' makawuono. Miriam, habari ya asubuhi na asubuhi yako iko vipi kufikia sasa? Ibada ya wafu ama wale ambao waliweza kupoteza maisha yao kule Londiani 52 imefika wapi kufikia leo asubuhi ya leo ukiwa hapo Londiani? Miriam. Shukran Cleophas. Naam, hapa tuliko ni katika uwanja wa Londiani ambapo ibada hiyo maalum ya pamoja imeanza rasmi. Ilianza muda mfupi uliopita ambapo kufikia sasa tumeweza kuona baadhi ya viongozi wa kidini kutoka madhehebu tofauti wakiongoza ibada hii ya kuweza kuwakumbuka wale watu 52 waliofariki wiki iliyopita Ijumaa wiki iliyopita kufuatia ajali eneo la Londiani pale ambapo trailer iligonga magari 8 na kusababisha maafa hayo yote. Kwa hivyo kufikia sasa tumeweza kuona naibu rais Rigathi Gachagua akiwasili hapa kuweza akiongozwa vile vile na viongozi tofauti. Tukaona yule speaker wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, vile vile mawaziri wakiongozwa na waziri wa barabara Kipchumba Murkomen. Vile vile pia tukaweza kuona baadhi ya viongozi kutoka kaunti tofauti, kaunti ya Kericho wakiongozwa na gavana na seneta wao Daktari Eric Mutai, vile vile pia Aaron Cheriot na viongozi tofauti wakikongamana hapa na familia ili kuwapa mkono wa buriani wale ambao walifariki siku hiyo. Kumbuka kuwa hii leo swala zima likiangaziwa ni lile la wale watu 52 ambao walifariki, miongoni mwao wanaume 31, vile vile wanawake 18 na watoto 2, wakisema kuwa gharama hiyo ya mazishi itaweza kuondolewa kwa wale watu 52 ambao
walifariki. Kwa hivyo kwa familia hizi watapatana na ile gharama ya kuwazika wapendwa wao. Vile vile pia wale ambao wako hospitalini katika kaunti ya Nakuru, katika kaunti hospitali ya rufaa ya Nakuru, watu 9 wanazidi kupokea matibabu pale, na vile vile pia gharama hiyo ya hospitali ikiondolewa kwa wale, na pia wale 5 ambao wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kericho, pia gharama hiyo ya hospitali ikiondolewa. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo yanaibuka, na hii leo wakikuwa na hii ibada maalum ili kuwakumbuka na masuala tofauti, tunatarajia tutaweza kuzidi kungoja vile ambavyo baadhi ya viongozi hawa wataweza kuzungumza kuhusiana na swala hili zima. Lakini kufikia sasa tutazidi tu kusubiri na kujuza mtazamaji wetu hatua kwa hatua nini haswa kitakachoendelea katika ibada hii ya wafu ambayo inaendelea katika uwanja wa Londiani, kaunti ya Kericho. Kwako Cleophas. Asante sana Miriam Nyambura kwa kutueleza kwa muktasari yanayojiri kutoka Londiani. Nyakora Mogejwang mano Miriam Nyambura ubino kanya chelka chel kuwoke county mano makericho kama lam makende bende obagi tok masira marapa mano ka ongima joma romo prabich kod ario mano nyasi mawacho kanyo winjo ni jotelo buora dhi chopo kar kanyo moting'o mago mawuok kanise mopogore jotelo Moses Wetangula gini speaker osechopo kar kanyo kachiel koda ka jodito e sirkal mabende dhi bedo ka yuro kanyo kotelne kod Jolup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wakelo ni mathoth bende wecho manyien mago mag migago kagi kacha odiochieng' makono ang'ichwelo en duol kachiel koda mano bende maroimore odiochieng' ni makawuono. Koro walore gi kanyo en mor maroga kelo ni twak machalo kama ilo nyawadwa Sharon Ong'ao mano kelo go chenro kinyi makawuono sa oseromo kanyo sa beach mano maro nyango kendo koro walore mana gi kanyo lo jogo duto mano kelo chenro bedo yo makare moting'o director kachiel koda ka jogo mantiere graphics jo mag duol jo TX jo kamera man ka uduto wagonu erokamano ahinya kuom tich makare motimo nyaka e digital kacha gigo dhi doko ng'ad matino kata gine Facebook maro mar Ramogi TV, subscribe e YouTube, follow e Facebook, SMS bi oro karka beti kachiel koda ka Susan mantiere shift ma ukinyi kawuono digital erokamano ahinya. Nyakora Mogejwang gi kanyo ena mondo mi alore nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar muke unyaka sango Nyasaye oriti kiny ne watim chenro machalo kama yo mopogore oromo odiochieng' makiny.